Kwachake ni duol mochung'ne weche mag thieth KMPDC ochako timo nonro e wi jodolo moko masani medo sieko ni gin kod teko mar chango tuoche matama. Ka jatend migawo mar thieth Aden Duale koro koni thieth mag tuoche nyaka tim e yo ma chik opuodho kendo miyo KMPDC chik mondo otim nonro mapiyo. E ote manochwal ne ute fwambo, duol mar KMPDC wacho ni weche duto motenre kod thiedho tuoche nyaka sir kod ranyisi mar lony mar science, nonro malong'o kendo ma opuodhi. KMPDU ng'iyo weche moko ni jomoko ni kod teko mar chango tuoche makoch kaka ayaki kod kansa e kinde galamoro mar alam manyocha timore gwenge mag Miningai e kaunti ma Nakuru. Kaluwore gi KMPDC, kata doko ni bedo kod yie en gima owinjore e kind jokristo. Keto geno duto e wi yore moko puodh e chango tuoche nyalo keto ngima jopiny kama ng'awo. E wi mano KMPDC ojiwo jopiny mondo kik lu yore ma ok opuodh gi chik e yudo thieth, mago kaka tuoche mag ayaki, tuo sukari kod tuo ndulme e kind mamoko. Okang' mager ibiro kawne jachiw thieth moro amora mabiro keto ngima japiny kama ng'awo kata dhi ataro kod chike matayo weche mag thieth. By licensed medical practitioners must be supported by verifiable and scientifically proved. If you cannot do that, and you are a medical practitioner, and you go and speak in a crusade, and you talk about miraculous healing, we have directed the regulator, Kenya Medical Practitioners and Dentists Council, to do a thorough investigation on those medical practitioners. And we shall, if they cannot verify scientifically, we will be forced to cancel their license.